onego bed ni wayudo lokruok nikech ing'eni kane sirikal Kenya oyudo uhuru mwagolo jowagunda e Kenya ka ni fish factory mar rech noger Thika. Ineno kaka gigi notimore. Rech imako Kenya ka kamimake rech mang'eny weri gi moko miliere tol Sagana kata moko ma ji ochunge bath ndara Naivasha ka nam migole rech mang'eny e Kenya ka gin nembni ariyo, nam Lolwe to gi nam Chumbi. Mage kuonde migole rech. To thothne nam Chumbi golo rech mathoth ni tiyo gi otendego, and thoth gin rech ma ok bi e pinje e gwenge makoni. Koro yudo ni rech mae nam Lolwe ema thothne ichame Kenya ka bima ji ong'eyo nikech seafood moko ma gin rech moko magalagala ma kata in kineno unless ni ng'ato kelo nigo kose lose to kinene kapok olose to kibi chame nikech suche mokwongo bopogore gi rech miseneno te. Koro wawacho ni yes, gima koro nego jo Kenya jo watim namora inya kaneno ka governor ma Kakamega nie mogero gine fish cooling plant mar rech. Yet Kisumu emanie tonea monego bed ni obed gi mano, Homa Bay onego bed gi kech Homa Bay manigi beaches mang'eny molo counties gote nyaka chakre Busia, Kisumu nyaka Migori. Thoth a lot of those beaches ni Homa Bay. But nyicha mor ka because of dhoge mamit governor ma Homa Bay nyicho ywayo sirikal malo. Sani ng'eni waonge gi central government. Devolution once devolution osebiro koro wach ma central government onge. Wan gi national government to gi county governments. Koro mano nyiso ni once ni noseger kaka fish market ma Kisumu cha ma Homa Bay ma be asechame rech ndalo kadhi kuno. Koro pesa mane county onego gergo wechego dongruok go. Koro nego dhiye dongruok mamoko. Mondo wang'e ni to yore ma county governments onego ger, most of them gin class D roads kadok piny nyaka mwaluongo ni core e gwenka. Koro ipayogi mondo gibed yore ma accessible, yore ma kata koth ochwe to ka nitiere kamoro moula nitiere ikete daraja motegno ma ok oula nyal muomo, mondo jopiny obed gi yore ma ka nitiere hinyruok monyalo bedo, obed ni mach wuok kamoro, obed ni ng'ato tuo kamoro, tinyalo game haraka kaka nyicha sirikal mamalo oloso wach mar ambulance. Sani nyalo luongo ambulance mora mora, kod oketni kanyo. Koro kod no kodhi e center to manyo ni ambulance mantie machiegni, mana kaka waluongo Uber mwawuotho go e town gate. Koro mago dongruok modwa neno, but ki nyisa overall anyalo wacho ni yes, nitiere changamoto mang'eny ma counties wanigo. Kata counties mineno wawacho no dongoregi. Anasewuotho kata Murang'a ka kidhie Kandara ka tiyudo yo ila moro manyicha jiringe Homa Bay. Ing'eni because yor cha nonyise to onyise seche mang'eny ka jo karingo ji ok ong'e ni yore go nie kata pinje ma gwenge mamoko gi. Koro anasewuotho ahinya kaka jariwruok mag oganda jo NGO wawuotho ga e gwenge kabisa. Kidhie Murang'a ka yore go nitiere. We kata Murang'a, Nairobi ka in kawa west tidwa tuch gi Githurai 45 yo ila manyiche ringa Homa Bay cha nitiere mana sorry wacho ni okwara cha hivi kikijinge ne barabara cha ni wacho ni mane barabara marache Kenya no baragoro nitie nyaka Nairobi aka sana kaka Nairobi medore gwenge ji tinde wuok gi state machiegni mag town. Koro ne ng'ato dhi oyudo puothe moro nyaplot ne moro Kitengela kucho. Yore go nitiere Kitengela ka. Yore go nitie Kajiado ka. Kidhiro jowa modak Rongai biro nyisi ni mage yore magitiyo go. Koro kik wasere ahinya ni gwenge wa ok odongore kaka moko dongore. Adier Kiambu kaka nowacho to en piny machon ne nyaka kamiwuothe gi tielo nogo lam samoro tinde ka tinde girumo, but ne kech ne